moyier manyaka rito maber. Okay. Kakoro watieke wachenro ni mar miyo ji dhok niendi ema waluongi ne kaendi. Seche ni sechiwo dhok madhi 600. Chenro kore pango nango bang' kato koro ang'o matimore kakoro watieke. Gombona maduong' en ni mondo mi watemane gi jowa, wariwre gi jomoko mondo program ni endi ng'eni agents maga ma an go sani ma IBC jira bedo go gin agents madhi 1124. Kata medo moko madhi 2000 to gitin. King'iyo gi population ma Migori, joma nogo ombulu Migori okalo 458 to jo Migori duto te be dhi mana 1,1 gi dire. Koro gima nagombo en ni program kaila ni endi bede watem mondo mi wayare donje kor gwenge mang'eny. Nanga wacho kama sani endi kumwa chomo iyudo ka kwakedo kada dhok moko madhi 5,000 to gite gigolo lita moko kata mana 5 kata lita 10 mano wan gi lita madhi adiwa 50,000 kor gweng'. Manyiso ni ko wanyalo loso kambi marwa ma loso chak mondik ni Migori Milk mawuok kanyo ende uso piny maoko to koro jowawe kwa dhok jowa ko chako bedo motegno yo ma iluongo ni retail price gi share the retail price of milk. Kaka jomoko timo Embu, jomoko timo Central king'yo mangima sani bo wada ma Olekina seneta Olekina okelo gimoni en Kasa Milk en go dala ma Narok gi package chak okonyo jo Masai koro yuto gi bedo momedore matin ko mondo mi yuto ojuol matin. Programs yi kan tiyo ka jotendwa nyalo makore. An gi paro moni senada makora gi governor marwa, MPs magwa, kache koda women rep marwa. Mondo mi walose gi obed mojuol matin, manya mi wabed gi kembe e goal marwa. Mondo wabed gi eventually wabed gi kembe mag chak, gi kembe mamoko kaka mag rech. Erokamano.